dek wacho kanyo ni penya ne Oyuu gimuyo jopuonje mag JSS poko chul nyaka sani mano ka irango nyaka sani mano ni chak dwe mar 2 mano ne ntiere kar kanyo ma bende osesomo jopuonje bende osebedo e sikul e kinde gi duto ka moko bende iwacho ni moko bende osetho kaluwore gi weche mag frustrations mantiere ka moko bende man wacho mag ka ngima gi giwegi bende donjo kar ka kachiel koda ka jonyuol gi kendo wacho kanyo ni penja ne ni jopuonje madongo mane onego be ni yudo promotion to poko yudo promotion magi letters bende poko chopo nyaka sani to moko kuom gi chopo e weche go mag retiring ang'e sa odong mana gi thuolo mar dakika 4 kata 6 mondo mi watiek chenro gi duto mangi nyalo duoko e kinde gi ka wane thuolo mondo mi wuo kod nyakwara Mwenge Jwang hero kamano wadwa achako gi frustrations mag jopuonj ma kamoro chuno nyaka japuonj dere kata okaw ngimane magi duto dok e wacho sara ma japuonj ing'eni sami chamo msara ti holo gowi inyalo holo gowi makal misachi makoro gimitimo onge kilo ng'iyo jopuonj mang'eny gi kawo ngimagi yudo ka load ma en go in terms of pesa manie slip okonyal makoro ng'ado na ni ma alomo dadhiyo molodo kanyo watemo wacho ni jopuonj ni waseketo okange ma nikare e wach review mar CBA aneno ka penjo moro ntiere wach mar higa manyaka CBA kaw e kwadonje machielo adwa paro negi ni CBA ok en cast on stone onge any other sector manoyudo monetary value the last CBA koro review clause cha ema wachunje manyocha jumba ariyo mokalo nyocha wan gi Teacher Service Commission Nakuru to giseyie mabe wasechako wuoye wach msara mar jopuonj despite the fact ni kamoro higa 4 cha ma cycle ma CBA pokorumo JSS o Teacher Service Commission kondiko japuonj sani opogi ndalo manondiko cha wanindiki kana tiyo college in March 1986 March to kadonje giko dwe mar May ochula salary moriwo nyaka April mok natiyo manyiso ni kama nondika en March tichula msara madwe 2 end of May